Geno mara enirio makare nyakurum gajuanga haka thuol ni marwaki e chendo ni mara migago endare kapago chiko dueno mara apagario ganario prario kod angwen waikuni weche manyemo sebedo kwa timorare okinyi kabende oroko pachi lai mar ote machuoka kapile nario adek auchalono kabende wantie live Facebook Ramogi TV ke imri mar X kachel gi Ramogi TV Kenya boy mar YouTube wachako gi mago mwami opek. Board mar lakteche mathiedho jamni oyango ni giikore mar chako chenro mar timo chanjo ne jamni machakore higa manyien. We are extremely disappointed that these incidences continue to happen, yet no action is being taken. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda odwaro mondo mi piny owacho okaw okang' ne jogo moyud gi ketho mar nek mar joma mine. Hivi ndo amali yetu watu wa Jomvu. Tunafuata mila na mila ndio hii ya kushona majamvi. Tunayo, hatuwezi kuwata hata tembe. Jodak ma Jomvu Mombasa no bago nyasi mar yango kit gi timbegi kage kwa sirikal mondo mi ojol geloso od nyisruok ne jolimbe ma Mombasa. Machiegni nyakurum gajuang chenro en migago nyinga Lydia Okeyo. Jodak ma Jomvu Mombasa ne jobago nyasi mar yango kit kod timbegi kabende gi kwa piny owacho mondo mi ojol gi heloso hinga mar nyiso kitgi kaka yor lombo welo ma timo limbe gwenge ma Mombasa. Ikoni pod giketo maino mar neno ne nyithindgi holuwo chikegi kod timbegi to chutho ni mar kwan gi pod ne pinye pacho ka kipimo kod dhoudi mamoko. Joja oko nigi ler koa e kaunti ya Mombasa. Ne en nyasi mane ubagi e od bura ma Jomvu Mombasa mane okelo kanyakla jogo duto manie dhood jowa Jomvu. Kae ne ginyiso moko kuom kitgi kod timbegi mathothgi gin chweyo agulu kaachiel kod par ma gidendo ni jamvi. Na kazi ndo ambayo tulea. Tumesomesha watoto, tukiwavisha mpaka maisha yao, tusafirisha kazi zote tunafanya kwa hivi viungo. Hivi ndo amali yetu watu wa Jomvu. Tunafuata mila na mila ndio hii ya kushona majamvi. Tunayo, hatuwezi kuwata hata tembe kwa sababu mwata usulu ni mtumwa. Na sio kwa ati tunafanya sisi peke yetu, tunafundisha mpaka watoto wetu kwa sababu saa hii ulimwengu umeharibika. Watoto wengi wanaangamia na watoto wengi wanapotea. Gilero na nipogruok nitiere tedo mar agulu kod sufuria kabende gikone gimor gilony manyien mar somo mar CBC mabende keto maino e gik makamago. Na kwa upande wa lishe sasa, hivi chakula ukikipika kwenye chungu hakina madhara. Si kama sufuria sasa. Sufuria manake ukipika, sufuria hona yaisha sufuria. Mimi najifunza kutoka kwa nyanyangu nikiwa Jomvu ya Maunguja. Na Jomvu ni 3. Zote ni kitu kimoja. Kuna Jomvu kuu ndio hii, kuna Jomvu ya Maunguja na kuna Jomvu ya Kwashe. Somo yaloingia CBC. CBC mtoto anaweza kukuambia mama mimi natuma unga. Nende nikasome na ukikosa kunitununulia huo unga mimi sina masomo. Lazima utajitahidi hata kama kwenda kukopesha dukani ukakopeshe lakini mtoto apate lile somo. Watoto sasa hawataki kushika tope. Wasema hizi ni tope. Hawajui kama ni elimu nempawa na ni manufaa kutoka kwao. Manufaa manake ukitengeza, utakwenda uza, utapata pesa, utafanyia shughuli. Makukum ranyisi mane giketo en kaka korka chiena e od jowa Jomvu onego chal. Na hichi ndio chumba chake. Kinafaa kipambe kama mnavyoona, godoro la sufi na leso juu yake kuinitialize how love it is. Wewe ndio wangu moyoni na kutamani. Kuna na kipepeo pale cha kupepeana in case kama kuna joto unampepea bwanako. Kuna nakawa hapa kwa maneno mazuri ya kumwezesha bwanako akiingia anaingia na tabasamu. Funua kwa tabasamu kilicho ndani kitamu. Tayari ukisikia maneno tayari mwenyewe anakumotivate. Na hizi ni leso lazima tuweke. Bibi na bwana hawapasi kulala na suruale wala anything. Ni leso only. Enyasi no, jaod bura ma Jomvu badi twale obne okoni kido makamago nego koroketi maglombo welo. Wazungu ama watalii wakija Mombasa, wakizunguka kila mahali tunaona wanaingia mahali kama Fort Jesus. Wanaangalia mambo ambavyo yalikuwa tangu ya kale. Wanaingia katika zile temple za Wahindi. Wanaona
wanakwenda kamba handicraft, wanaona. Kwa hivyo ni muhimu tuwe na Jomvu Cultural Center. Magi timore ka jodakgo bende koni gima duong' masani gidwaro en mana sir kowuok kuom piny owacho mar neno ni kitgi kod timbegi bende landore e pacho ka kod piny mangima. Tusaidie, manake siwe soko pia mahali pa kuuza hatuna. Twauza pale Mwembe Tayari tu pale, hatupati mapato ya haja. Lakini kama yawezekana serikali tutafute mahali pa kuuza hizi bidhaa zetu ili tupate pesa nzuri tujiendeleze. Kama town sioni sahi tukiuza. Zamani tuenda kuzungusha tu market pale, waitwa na Muhindi njoo kuuza kama majamvi 6-10, wasomesha watoto wako. Na Wajomvu ni amongst the minority tribes in Kenya. Kwa hivyo na wao pia wamekuwa classified as minority. Ni muhimu waangaliwe na watambuliwe katika serikali hii. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. E kinde manyatend piny Kenya William Ruto podhi nyime gi balo gi jogo makwedo chenro mar chanjo jamni. Bod mar lakteche mochung'ne thiedho jamni kotenegi gi jata tije margi Mary Agutu ogolo ler ne giikore mar chako chenro makamano e chakruok higa manyien. The veterinary board wants to state clearly, with no doubt, that the veterinarians, the veterinary practitioners are prepared to carry this exercise that is going to create a herd immunity against this disease of foot and mouth that is ravaging our livestock, that is causing huge losses to our farmers. I've served as a manager in charge of research and development in the development of those vaccines, and I can tell you the A to Z of the development of those vaccines, that it is safe, it is sound. Hii chanjo ya mifugo hii leo inaangazia juu ya nini? Ni magonjwa ya foot and mouth, ni magonjwa ya yellow fever ile ilikuwa inasemekana, ni magonjwa ya kuharisha mifugo, ama ni magonjwa gani ndio tunaifanyia chanjo? Uganda, ng'ombe za Uganda hazijadungwa, Tanzania hazijadungwa, na unajua ng'ombe nyingi za Kenya zinafuka hata Tanzania kama zile ziko kwa Maasaini. Na unajua ng'ombe nyingi za Kenya ambazo ziko northeastern zinaweza kufuka hata pande za Somalia na zinaweza kufuka nchi zingine kama Ethiopia, wakati kwa sababu wafugaji ni watu wa kuhamahama. Kwa hivyo jambo muhimu ni ya kwamba serikali ihamasishe wananchi. Joten migepe Musalia Mudavadi osidayanga report mar Kenya Peace Building Architecture. Report no moting'o kenge madhikonyo itieko lwenje mosebedo kagore pacho kae kachiel gi nyayo kwe kind oganda jo Kenya. Mudavadi owacho ni piny Kenya osebedo kagore gi lwenje kinde ka kinde, kata obedo ni report makamano osebedo katiyo kuom higni modhuro. Kata kamano lokruok motimne nyiso maber ne sirikal oikore maneno ni oganda jo Kenya odak maonge tungni moro amora. Omedo ni rawere makwan gina milion 100 oseo skul kaluwore gi chochni mar arita pacho ka gino makoro luongo kanyakla mar oganda dute tunge piny mondo mi oyotim lalruok e yo mamuol kaka yo matieko lwenje mosebedo kagore Thurka. Yes, from time to time, such deep self-reflections are important for ensuring we remain resilient as we build a more prosperous country. The recommendations of this report provide an opportunity for us to engage constructively on the issues that our young people have raised in recent months. The wise win the war before the fight, while the ignorant fight to win the war. Let us be the wise. Let us dialogue. Let us talk. The Kenya Peace and Security Programme focused on several key areas: to strengthen the institutional frameworks, to enhance the capacity of national and local institutions to manage and resolve conflicts. The community-based peace initiative, recognizing that sustainable peace must be rooted in local communities. This program, over those years, supported numerous grassroots initiatives. Jagoro mongere migao marita kwe Laktar Raymond Omolo koro osiemo wang' riwruoge mago ok mag piny owacho mayudo omenda kowuok kuom jochiw kony moko ni one ni omenda otigo e yo mawinjore. Omolo ne olero ni ber mondo mi riwruoge one ni omenda ok otigodo e siro timbe mag njore, komedo ni piny owacho oseketo makare maneno ni onge riwruok ma obayo yo.
Lataro Molo nolero magi kinde mano yuore nyasi mar Sidayanga report mar geng'o tiyo marach gi omenda makamago. Funding sources, we rated this one. The details within the report itself. In measures, we look at the laws in the While the assessed threat level remains low to medium, we cannot afford to be complacent, and the risk assessment identifies key areas which in my view require our attention. And they include non-profit organizations operating in regions with active terrorist activities, particularly along our borders. Then number 2 is lack of adequate financing controls among some organizations. I'm aware we have a number of organizations operating as PBOs who for years have been unable to file their returns or even have disclosures on how they receive their resources. Kaka yo mar kedo gi nok mar remo e ute thieth opogore opogore kaunti ma Kajiado, kidieny mochung'ne pogo remo e od thieth maduong' mar kaunti no riwruok kod bad migawo mar Msalaba Makwar kata Kenya Red Cross ochako chenro mar ndalo 5 mar kwayo jopiny mondo mi ogol remo e boma Kajiado. Chenro ma kamano geto medo kwan mar remo e dero mar kano remo e kaunti no e kinde mag nyasi ma Christmas ma remo dwarore ahinya kaluwore gi medruok e masira mag apaya. Jodak ma Kajiado kore jiwo mondo mi owuog oko mar siro lwedo chenro no kaka yo mar neno ni jotuo mabiro chopo e ute thieth omed gi remo mondo mi giyud konyruok. I've come here to donate blood, something that I do every year. And I'd like to encourage Kenyans and more so people who live around here in Kajiado to donate blood because it's useful. Mostly you'll find that people require blood at times and they end up having to talk to people to try and donate blood for them, and they have difficulties in getting the people. One thing one has to understand is when you donate a pint of blood, it's very useful in the sense that it could save or it will save a life. Katika hii msimu wa Krismasi tunahimiza watu wajitokeze kwa wingi kwa sababu visa vingi vya ajali zinatokea na saa nyingine tunakosa damu, maisha inapotea. So watu wakijitokeza kwa wingi hususan tutaweza kusaidia maisha. Achija ng'weny manodonjnegi gi ketho mar ndhiyo teko kendo kwalo siling milion 1.5 kuom jatij sirikal moro mano osediero taya mong'ere kaka Titus Muteti Kilika biro dong'io dang'ech kuom thuolo mandalo 21 ka girito mibing'adne bura mabiro yienegi gony gi e yor rambun kata oyo kapod irito ng'eto mag burano. Achijego nochopo e nyim jal bura Sami Opande manonyisa piso kwach kich mondo mi omed timo nonro matut e burano ka nonro mosetim geto kelo neno moting'o simbe mane achijego goyo mar bugo ngima jotim nonro ka gidwaro mondo mi wit kucha bura makamano. Neno ma ibiro pedhi e nyim doho tarik 21 dwe manyien. Bende oyangore ni achijegi krik medo kelo midhiero ne jodak ma Machakos ponono ni owegi thuolo ka koro idhi geng'negi e jela ma Machakos GK Prison. Mwenye alinitishia alimfuatilia, aleta nambari yake hapa mahakamani na achunguze simu imepigwa kutoka wapi. Manake naona tangu nishikwe nimekuwa hidden custody. Na pale gerezani sisi hatupati simu. Hatuna simu. Pale gerezani hakuna simu. So I'm granting you further 21 days within which I expect you to present the alleged report on your investigations. This matter shall be mentioned on 14th of January.
Kalora gi dogruok mar buche do mapacho ka jopiny koro jiw mondo mi omany yore mamoko mag tieko gwandruok kendo kelo thek e kindgi kar dhi e doho seche te. Magi owacho kod jotelo e kar tiegruok mar kelo thek e weche mag pinje maoko. Mawacho ni jopiny nyalo chwalo ywaruok mag gi ne migepe mag kelo thek kaka bad migepe mopogore opogore mag sirikal moting'o duol mochung' ne riwo wi oganda mapacho ka NCIC jotend dinde e kind mamoko. Kila siku tunapata shida kuhakikisha watu wapate haki ya kupata service ya justice ya haki, na kwa hivyo hii course imetusaidia sana katika kusambaza huduma ya kutafuta haki kwa Wakenya, na hasa wale ambao wanatoka North Rift, North Eastern na Upper Eastern ambao huduma za kotini zinakuwa ni chache sana. Sasa kwa sababu sasa sisi tumefunzwa na tumehifadhi na tumejua namna ya kutatua shida za jamii nje ya koti, tunaweza kupeleka hii mafunzo kwa jamii zetu na tuweze kusaidia pia kwa mahakama zisikuwe na kazi mingi sana. There are 3 ways of resolving disputes in the country. We have litigation, we have alternative dispute resolution, and we have traditional dispute resolution mechanisms, and therefore mediation is part of the alternative dispute resolution processes provided for in the Constitution. Daka napaga uchel bang sabino media marodio cheng chenro en migago ero kamano kuom ketira mugi TV Sis Rose wacho kacha ni en Kisumu maro zima ko cheng mukolwe na meneja ote Millicent wacho ni en kodwa chenro ne mar migago sijigi mag sabiro. Beverly Vera ntiere chuka kata ruth nyathi ochieng wacho no koyo hayo maber mar wuoth ne oganda duto ma wuotho koya kuonde opogore opogore kendo dhi kuonde opogore opogore. Ruoth otelnegi gichop maber ntiere umoja inako wachono kuone oganda wuoth makar. Ni Shobuya kawuok Nyatambe Center wachoni Ramogi TV chopone heyo makara gin kanyo gi Dan Osina kata bayano kanyo ote mowuok kuom Harrison Airo. Harrison wachoni weche gichopone maler kawe kabisa kuke gwenge mag Rinya Awendo Dori Nyasiaya wacho kacha ni en bende entie kodo chamo lunch mos to neno weche gimanyien mag migago. Neno bende Kevin Kelly wacho ni Migori county weche gichopone eyo mawinjore ahinya. Peyano kanyote ma Gerald Jared Kurati Juma kawuok Kawangware ko Celestina Nyanga Yeko Nyongi Talitha kanyo kwayo hayo maber ne HGC Kawangware vya Chaos Terolilo Nairobi kod Bishobe mamoko. Kwa moja yo matin man migago ikidhi mabore. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Familia yote come through Chris kwani? Chaos. Kitu imeisha tena. Si unaona. Watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia. Nguo chafu zinaongezeka tu. Hakuna kupumzika maze. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. Snack time! I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episodes in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on View Sasa.
nyathi onyuol e dala. Nyakora Mogejwang' osebedo higa marabora, waseneno ng'anyo, waseneno mor, kendo magi osebedo kwakeloni e chenro mopogore opogore Ramogi TV ahinya, chenro masebedo kakeloni maru piny kod mbaka oromo. Kinde mag nyasi ochopo, ka entiere kod gweno, nyagweno moro man kanyo, ring'o moro ma ichamo, obed kata rech, kaw thuoloni mar mondo mi ipogne nyawadu mantiere kacha maonge kod nyalo, nimar en mor mar nyuol mar jawar. Wakuoma Cleophas Oluoch, Jakisumu Kanyakor Mokiew nyaka Chisango. Merry Christmas. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Machini kino Nyakor Mogejwang' chenro en migago. Erokamano kuom medo kete mana kaka Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Riwruoge mag kedo ne ratiro mag oganda dwaro mondo mi piny owacho kaw okange ne jogo moyudi ketho mar nek mar joma mine. Ne giwe gwenge ma Chandumba, Chavakali e kaunti ma Vihiga e kinde nyasi mar ik mar Mama Jane Kasaja Gunda mano en jaw halibo mad Eldoret mano nege yo moro magalagala. Hussein Khalid ma en jakanyo riwruok mar Vocal Africa owacho ni nitiere dwaro mar sirikal ukoko kendo kaw okang' ne jogo moyud gi ketho mar nek mar joma mine aka yudruok chien nek makamago ma osebedo ka medre pacho kae. Khalid oseo migepe ma rango weche magarite e pacho ka mowacho ni osebedo kayole tich kar kaw okenge mowinjore oywago kwan mamalo mar joma mine maromo 120 mosenegi e thuolo mar dweche 3 mokalo. As human rights activists, this is an incident that is right at our doorstep. One of our colleagues, the mother has been hacked to death, and we are demanding that investigations be carried out forthwith, and we want those individuals involved in this killing to be arrested. They are still walking scot-free out there. We don't know who else is their target. No one else is safe. We are burying my sister. Tomorrow it will be another person. We as a family, we demand justice for my dear sister who had wronged nobody at all. Completely nobody. Mr. President, kindly come in, intervene everything. Let this family get justice. Tumechoka kupoteza wamama, madada na watoto wetu katika njia za utatanishi. Na tunavyojua ni kwamba wanawake ndio viegezo katika hii jamii yetu. Leo tunapokwenda tukipoteza ni jambo la kusikitisha na ni jambo ambalo linafaa kutia hamasa kila mwanamke ambaye anahusika, including viongozi wetu. Nono marjana mbuge omenda mapacho kayango kaka mindni osebede kaka guch NGCDF oktama ber e kunde chung'ute bura mapacho kae kakoro wachomo giko higa omanyo nonro ma Auditor General osetimo kendo manyiso kaka chochni mag kwano nyao mar tich baadhi kod gwenyo budget nobede chenro mag tiyo gi omenda e komena gana 2021 Former Walter Nyambaga ochiwo ranyisi mar moko mute bura manonro mar bwege mag pes NGCDF osekele chich. Eka oganda loro iga, nyong'ong mar Auditor General podu kwayo oko mar rango kaka chenro ma itiyo godo gi omenda mag jopiny itimo ma onge mindni gi pesa. Report Auditor General no lero yor tije mag omenda makelo chicha gulu mag NGCDF nondo momenyo ikomenda mar 2023 2022. Ranyisi mar nondo manie report no en kar chung' od bura Makabondo. E kar chung' od bura Makabondo gedo mar dag teko mar mbui kod masinde mag lony manyasani kata ICT app
e komenda mar 2021-2022 ne okawo nengo mar silings milion 1.1. Gedono ne owinjore oriw nyaka pedho dier ot e yore manyasani kaka mag tiles, keto rageng' mag tado kata ceiling, nyiewo kombe 20, gero choche 1 e kinde mamoko. Kata kamano, e nonro ma otim kod janon buge mag omenda Nancy Gathungu, kar tarik 28 kanyakla kod tarik 29 dwe mar adek higa mokalo, oyango ni chenrono ne odigni ka wach mokelo to en gimomiyo chenro mar manyo kendo chiwo rak ne kontrakta ne ok otim kod apisi mar ruoth ma wang'e chieng'. E wi mano, Auditor General neno ni mindene ne obedoe e tiyo kod omenda maromo silings milion 1.1. E kar chung' od bura nogo ma Kabondo, Auditor General bende penjo gimomiyo digni ne obedoe e gedo mar od romo mar jopuonjre kata hall ma owinjore oting' jopuonjre 300 e skund sekondar ma Kotienditi. E chenro mane omuonyo silings milion 23.9 ne ochak ti godo kapok orumo e thuolo mane Auditor General ne ochopo mar timo nonro. Chich mamoko oriwo okang' mar tiyo kod silings 500,000 e gero apis skund mar primar ma Aboye, kar tiyo kod omende gedo mag klese 3 mane orik osepuodhi. Ripod Auditor General bende menyo chenro mag gedo ma ok ochopo e rang'iny mane oketi oboke mag puodho bajet. Ranyisi en kar chung' od bura mar Angwe, kama gedo mar od nindo mar jopuonjre mane omuonyo silings milion 10 yango ni ne ok ochopo e rang'iny mane owinjore kaluwore kod nonro mar Auditor General mane otim, mane ofwenyo ni kata mana mabati mane otigodo e tado ne en mapek ne gej 30 kar tiyo kod gej 28 mane opuodhi e bajet. Dirisni mane orwakie tado ne gin 22 kar 23 mane rik opuodhi e bajet. Mamoko gin rageng' mag tado kata ceiling board mane gedo mare digni. Chenro mamoko mar Angwe ma bende kelo chich ka bende omenda ne otigodo makare oriwo gero od nindo mar sekondar ma Orero Boys gi St. Josephine Bakitha. Mamoro ka moro ne omuonyo milion 5. E kar chung' od bura ma Muhoroni, apisi mar janon buge mag omenda e kar chung' od burano oyango ni maromo milion 137.7 ne ochwali aguch omenda mar kar chung' od burano monywando nyaka pesa mag basari masiro somo e sekondar kod kuonde mag tiegruok mag college mane ochwal negi milion 86.2. Kata kamano, lipod janon buge mag omenda olero ni maromo silings milion 39.7 mag basari onge riside mayango malong'o sikunde mane ochwalgie kendo jopuonjre mane oornegi. E kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya, janon buge omenda mag piny owacho Nancy Gathungu omenyo sikund primary ma Masita mane owinjore okong'gi kilese 3 kod omenda maromo milion 1.4. Kata kamano, e nonro motim dwe mar adek 2023, kilese mane okong'gi 2 go pod obarore kendo keto ngima jopuonjre andaki, kendo luoro nitiere ni maromo milion 1.4 ne ok otigo maber kaka ne owinjore otigo. Gathungu bende okoni primary school ma Maranda maromo milion 4 ne ochwal mar kongo kilese 8. Kata kamano, e tok menyo sikunduno, e nonro motim dwe mar adek 2023 kendo yango ni plasta ne otim moyuothore kendo kor kilese go bende osebarore marach kendo keto ngima jopuonjre kama marach. Walter Nyambaga, Ramogi TV.